ka ne otimne nek ma koch mapok odwarone lit kendo lit Nyakwaro Mugajwang. Telo mar National Police Service nyocha oro ote ma bende chalo kama ka giwacho ni to gin okenge mage ma gin bende giparo mar kawo kaloro koda weche mag thoe gi nek ma oyaye mantiere. Aparo ni biro neno gi achiel kachiel e screen mari mar Ramogi TV okinyi ma kawuono statement manogol kod National Police Service. Look, wan kama tek ahinya. Imako ji to ng'ato ndache bende ok lu malong'o, iyudo mana ni bang'e ni koro osetho. En gima lit ahinya, Victor. President William Ruto nyading'eny osebedo ka wacho ni oyo ni e bwo loch mare gik ma kamago dhi bedo maonge. En gima lit ahinya kendo timore pile ka pile. Kineno wach mine ariyo gi nyako matin manyo timore Isili, ikawo gi tidhi nego gi, kendo moro nyiche kotimore Thika mane nyare MCA makare Nyagacha bende onegi. To ena pattern madhi pile ka pile. Nitiere kes machalo kamano. Kaso kichako ing'iyo mar Willis Ayeko manyo timore Siaya, bende nyo tho malit ahinya. To gimarach ni polis ni mana gi line achiel ni watimo investigation. To gimarach mogik kendo malit mogik ni investigation ni ok kel ni ng'ani ema itudo gi nek ng'ani. Ka gikelo to gidhi manya ng'ata ma bende samoro bende chalo mana joma osetwe wafungo kata mana street boy moro ni moneko. Inyalo paro wach mar Kware bende ng'eni wiji wilgo kai bathe ka. Mane ng'ato iluongo ni Collins Kalosh. Iwacho ni nonego mine joma nyiri 42. Wach ne bodhi adhiya kamano, odhi omake otere, kasto ni owuok nyaka ka opondo mowuok nyaka kawuono wach ne odhi olal kamano. Apani en wach marach ahinya monego sirikal okawe atua mager, kendo ji one ni ka ng'ato onego ng'ato to nitiere kaka sirikal luwo mayud jonek ma jonek gi bende kum kaluwore gi chik. To bende meko matimore, abductions matimore gi Victor, it's very hard mondo convince ng'ato ni police onge gini. Gigi kaka gitimore jomimako kata mar MCA ma Wajiacha, gini ok inyal pogo gi police. Ok inyal pogo ni police ok ema tim gigi. Gigi chalo ni police ni e iye ka. To en nek mok ber. To masani ka ng'ato olal kata ndalo achiel to the next day yudo mane okwanye kosetho. Naneno Rongo Kwendi. Ni nitiere nyako matin mag sisters mag kanisa ma Kopere. Bende nyicha ni nolal tich ang'wen. Noyud ringre ne. Rongo anene e platform achiel kuomagi. Aparo ni sirikal nyaka koro kaw gini kete yo mambele. Joma chalo jood bura wa nyaka kaw wach mar abductions gi killings ni. Nyaka koro mai bende gikete e maino margi, kaka nyok gikete maino mar Gachagua cha ma gibet nyaka saa 6 otieno. Maino ailano ka ginyalo keto kaendi ma giluongo kata mana the new inspector general, giluongo ng'ata ma involved mondo ng'i kaka iloso wach ni, nikech en gima lit. Ok ni kata joma dongo kende, nyaka kijende matindo machalo Gen Z gi bende kolal kiduogo yudo no oyudo kotho. Ok apar ka piny onego chik kuma ochikono. Kata mana